Obila osechako timo nonro ewi nek makoch mar Kennedy Otieno, jadak e chiro mang'eya manokwany ringre ne kod jwang' e chiro Otieno ma piny Orugo kawuono bang' wito ngimane e yo magalagala. Kaluwore kod johala kod jodak ma chiro mang'eya, rochruok arita kwe osejimbore kanyo, gino mathiro chenro mag wuoth kod ohala nimar kweth mapok oyangi osebedo ka monjo jopiny kanyo ahinya to e seche mag otieno, gino moweyo ka gidak kod luoro. Ewi mano, gikwayo tend obila mondo tim lokruok mapiyo ne obila mosedak ahinya e tesend obila mang'eya kaka achiel kuom yore mag redo arita kwe kono. Wabedo gi shida mang'eny mar chandruok mar arita kwe. Ji mang'eny inege area ni ikwanyogi. Sama kama wawito kijana matin miluongo ni Ken. Oyude konindo to kwang'e ni tang'o momiyo nindo. Wakwayo na arita kwe mondo miyo bedie maber. Nikech kata minewa mauso bende yudo chandruok. Jodongo kata kijande mawuotho bedo gi chandruok. To kwanyal dak kama wawito ngima pile pile nikech ok en ma ok mokwongo. Ng'iya ka ikwanyo ji to pile. Koro ok wadwa sama kwanya ji to wan oritwa gi polis. Ko wakwayo ni mondo jogi owil jogi and the number 2 gima wakwayo ahinya kaka ng'iya. Giwilnwa gini obedo police post. Gichwalnwa go malo mondo wabed gi mtoka mamarwa. Mondo jogi sama patrol to giyudo that is a time. Ni mondo omiwa arita kwe mojiwre mondo kik neg ji aoyaye kata yelo yel. So this is a quagmire. This is something that we didn't expect to occur again. So I am requesting Ruto to tell Kipchumba Murkomen, mi mondo oridnwa e matin arita kwe maka.